Josiah Kariuki, ma en jaohala ma itudo kod uso ne jopur mbolea ma bandia, kawuono ne ochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne pur kendo yanga dieri ni gima osebedo ka ouso ne jopur ok en mbolea ma kawaida, to en kit mbolea miluongo ni silica. Komiti no noketo Kariuki e tago maliet mondo ler gimomiyo osebedo ka ouso ne jopur kit mbolea mar silica e kinde mane okwayo bad migawo mar KEBS thuolo mar uso mbolea ma kawaida. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Josiah Kariuki, jaohala mitudo kod uso ne jopur mbolea ma bandia, ochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag pur. That the evidence I shall give before the committee on the matter and that these considerations shall be the truth. Kaka ranyisi mar miyo Kariuki siem ewi gima ochime, jakom komiti mar od bura mochung' ne pur Dr. John Mutunga otamo kinde magiloso kendo buogo mar thicho gi oko. We're not going to allow you to start arguing things out here. He is the one we invited. He has to answer the questions. When you go to court, you can... Bang' lero nonro mare, Kariuki oyudore e kona madiny, kendo yeni en adiera ni mbolea mosebedo ka uso ne jopur ok en mbolea mapile, ka owacho ni osebedo ka uso kit mbolea midendo ni silica. We have yourself taking to KEBS and you're telling us the product you've taken to KEBS and you'll find it an organic fertilizer. Is what you have been distributing an organic fertilizer or silica-based fertilizer? Silica-based fertilizer. Dr. Mutunga kod jokanyo mag komiti mar pur oketo Kariuki e mbero maliet mar yango kit mbolea mane okwayo bad migawo mar KEBS mondo omiye thuolo mar uso e pacho kae. The point is, there is no mention of silica in all. Silica is mentioned in this choreographed report, which you have brought us here today, which is an attempt to try and transform your fertilizer into silica because you went to the internet and they found that there is a possibility that silica can be useful in the context that you explained here, containing water around the roots, which is not true. So, Mr. Kariuki, I put it to you that you are lying to us again. Kariuki omedo chwero luya bang' yangore ne ochwalo weche mag miriambo ne bad migawo mar KEBS e kwayo mare mar yudo thuolo mar uso mbolea. Kariuki ne onyiso KEBS ni kambi mare ne osechiwo koke ogirimiti kod kambi mar African Diatomite mar uso mbolea e logi gino ma obok mage oyango ni en miriambo. Note the date of this agreement? Yes, I did. It is when? It was on November because why we had the agreement. Excuse me. Sorry. Do you know the date of the agreement? Yes, I do. Did you tell this committee that you already had an agreement before you could sell any product? Can you answer me? Yes, I can. So you lied to the committee on oath? No, I didn't lie to the committee. What happened was I had a contract, but it wasn't signed. It was signed by then. Mr. Kariuki, did you come to joke with us here? Are you joking with us or are you serious? No wonder you have carried these ladies and gentlemen who could be doing their work. Kata kamano, okinde mage Danstan Omari kod Cliff Ombeta oseyo Dr. Mutunga kuom yiengore nyakonchiel. Kariuki bende dhi chopo e nyim od bura mar Senate chieng' tich ang'wen jumani e kinde ma okwach kich bende dhi nyime kod timo nonro ewi mibadhi makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olanda yanga ni